Machiegni kendo nyako Ramogi e weche manyien mag ang'ich welo. Jopiny e kar dak ma Obunga, Kisumu onyiso mor margi ne sirkal kuom chano bago nyasi mar Mashujaa e pap mar Obunga Complex kuom thuolo mokwongo. Jopiny go opuoyo okang' makamano ka gilero ni gisebedo kod riyo mar yudo thuolo makamano. Gimedo ni okang' mar sirkal mar bago nyasi no Obunga biro miyo rawere bedo kod thuolo mar yudo ng'eyo matut e wi chenro mag sirkal to kod yawonegi thuolo mag tije. Bende gijiwo sirkal mondo omed loso pauno ma Obunga kaka kar tego talanta. En wuoro maduong' ahinya kuom jowa be. Nyaka nwachak dakie kan go from 1986 up to now, pok waneno gima osetimo machal goma. Koro wamor ahinya kuom sirkal kokelnwa koparo ni onego gikenwa Mashujaa Day kawuono kochakre kiny. Wan wachako rito gimna kawuono ka guber mantie. Agony sirkal erokamano kuom duto te mosetimo, ber moseneno e Obunga ka kata e Kisumu ka, to gi jotelo morito waduto, agoni erokamano maduong'. Kochakre gi jatelo matin ka donje maduong' kuom kelonwa nyasi machalo kama Mashujaa Day e Obunga gima pok nwanenoga. Wagoni erokamano maduong'. To moloyo jatelo, sirkal duto wakwayi kuom ng'uono iyarnwa factory ma breweries mondo kawe nyithindwa matindo tindo manyocha otieko sikul. Wadwoko pak ne sirkal mokelo mondo Mashujaa Day otimre Obunga ka. Kwayowa en mana ni wan seche ma gik makamagi timre, wan gi kembni ma onego bed ni sirkal otemo yawonwa mondo mi wane kaka yudhewa miwacho ni gikelonwa shida korka insecurity, arita kwegi. Wane kaka gidonjo kuondego mondo mi okawgi gichimbre nadi giyud